Geno mara nyakwara mogini ntiere kare otino mare dhi kodi maber arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag imore mana kae Ramogi TV odhiambo mar Jumapil odiechieng' mokwongo dwe mar 9 2024 nyakwara mogini tarik 1 dwe mar 9 kaka senyisi ni wan gi mathoth ahinya mwang'iyo ni ma oting'o weche mag ng'anyo mag jopuonj ahinya mawuok e riwruok mar KUPPET ka bende kwayo imedo gol mondo jopuonj kod TSC ombek tol kendo gibede twak. Jopuonj mag KUPPET kone ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka sirikal winj duondgi. Mage to kod mamoko mathoth nyakwara Ramogi arwakni machiegni mokwongo thuond weche. School Sanyo is a crime scene. We are not moved at all. Ng'anyo mar jopuonj mag KUPPET donjo e jumbe mar 2 ka riwruogno kwero jonyuol ni owe sundogi kod dok e tich. Jatend piny William Ruto chomo piny China odhiambo ma kawuono e romo mowacho ni dhi kelo ber ne oganda jo Kenya. Jothurwa president muneno bedo bathane ne jaklasa e university kendo wamielo godo Kiria Gloria kama ningempata huyu angehepa. E chenro ma Jumapil ka Jumapil wakelo ni weche mag siasa masako it e jumani. Bed thuolo matudri koda e nambari 36000 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Jaloko maro iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Ng'anyo mar jopuonj mantie bwo riwruok mar KUPPET odonjo e jumbe mar 2 ka jopuonj wacho ni ok gibi yie mar dok e skul nyaka piny owacho chop dwachgi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori owacho ni duol ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho ka TSC ne ok ochwalo ng'ur e do e kinde ma ng'anyo margi kata nochwalo ng'ur e do e kinde ma ng'anyo margi nosechakore kendo gibiro chopo e do mar chiwo ler e wi ng'ur ma kamano. Ng'anyo dhi nyime ma e chung' mar jopuonj sekondar ma e bwo riwruok KUPPET makoro mako chung' motegno kendo singo ni ng'anyo margi makoro donjo juma mar 2 biro dhi nyime. Jagoro maduong' mar riwruogno Akelo Misori ochiwo chik ne jonyuol mondo gol nyithindo e skul mar ni ka dipo ni gimoro amora otimore ne jopuonjre riwruok mar KUPPET ok bi kawo ting' moro amora. These are students who are adolescents and beyond. There is likelihood of their patience running out because they are not engaged. And in that kind of arrangement, it would be very dangerous because they will be doing other things which are not coordinated. Kao nyithindgi ter dala nyithindo puonj dala. School Sanyo is a crime scene because anything can happen, and if anything happens to them, kigi blame KUPPET. Omedo ni okang' manyo duol mar TSC okawo mar chwalo ng'ur e doho ka giwacho ni ng'anyo mar jopuonj dhi ataro mar chik ok buogi kendo gibiro chopo e nyim doho mar chiwo ler. We are not moved at all. One thing which everybody must know, that we are not moved by disciplinary process once we have declared a legal strike. We will be going to court to explain ourselves. Jokanyo mag riwruogno mawuok e counties mopogore pachoka obago romo ka giwacho ni chenro mag somo ok bi dhi nyime skunde kuom juma achiel mabiro kod jumbe mamoko nyaka kanyo ma piny owacho kod duol mar TSC winj ywakgi moloyo to wi keto kogno e winjruok mar dok e tich. Strike goes on. Strike goes on.
message. Even now it's going on. Yeah. It's on. What we are now asking our members is to re-strategize. Moko kuom jopuonj mawuok e gwenge motuo olero midhiero magikadhe moting'o koso chudo makare e kinde mochwal japuonj e lemo mamalo kod duol mar TSC koso keto e lai chenro magi. Sani iyudo ni japuonj mawuok e job group moro kaka C3 kadhi e C4 iyudo ka chule en piny. Chala mibo chule kentire C4. Asal County kanyido ni counties go kochakre Baringo, West Pokot, Turkana, Marsabit, Samburu, nyaki duog Tana River nyaka Lamu. Idoka almost 70% atamalo praberia mag administration deputies kachiel gi jotend skunde. Gina acting capacity. Gine C4, C5. Ngiso japuonj no kaw pesa ne oyidhgo gari odhi invigilate exam otigo tich sirikal for free. Koro TSC apani TSC be samori akolal ne anyway. Magi duto timore e kinde ma jopuonjre ma e klas mar 12 timo ikruok ne timo penj maduong' mar KCSE, gino makoro miyo jonyuol luoro ka giwacho ni chal makama biro kelo hinyruok maduong' ne jopuonjre. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mawuok e kaunti ma Kajiado dwaro ni sirikal koro bedie winjruok kod jopuonj ni mar kuom juma achiel mosekalo jopuonjre ni matek e sikunde. Gikoni ma biro reso kit somo ma iluongo ni syllabus masani oleo kaluwore kod ng'anyo mar jopuonj. Jaod bura ma Kajiado East Kakuta Naimai okoni ng'anyo e kind Kuppet kata winjruok e pare kind Kuppet gi TSC dwaro twak e kind riwruogego kod duol mar TSC mapiyo kaka nyalore mondo mi jotelo golos gima nitiere kindgi mondo gine ni nyithindo oyudo somo makare. Walegeze kamba kidogo ndio walimu warudi darasani wasomeshe watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio wataumia kama walimu hawako shuleni. Kwa hivyo mimi naomba of course the Kuppet leadership as well as the ministries to come together and agree on the way forward, and I know when two heads sit together there will be a solution. There is a will, there is a way, and I believe that we'll find a way. The sooner we find a way, the better it is for our school-going children, because we don't want to. This is of course the last leg of this year, ambayo exam iko karibu sana, na hatutaki watoto wetu waumie kwa sababu ya hii mvutano hapa na pale. Jamhuri ya Kenya imepata changamoto mingi right from the JNC protest na sasa walimu, na tunaomba tu kwa sababu hatuna nafasi tena ya maandamano wala kukurusana, walimu warudi wafundishe watoto, serikali itawapanga kwenda mbele. Komendo sureni jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Collins Oyu owacho ni ok giti kamoro achiel gi riwruok mar jopuonj sekondar Kuppet. Matok riwruogno chungo ng'anyo mane gichano ka giwacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwaro margi. Koloso e kinde romo mar jopuonj e boma ma Chuso, Oyu wacho ni riwruogno okawo okang' makare mar chungo ng'anyo makamano. E kindeno jopuonj mag sekondar mantie bor riwruok mar Kuppet pod dhi nyime kod ng'anyo margi makoro donjo jumbe mar ariyo ka giwacho ni kata ka giwago ni giwacho ni jopuonj owinjo bed ni chwalo e lemo mamalo, ndiko jopuonj mag JSS e yo mongirore kod jiwo kuma mar thieth ne jopuonj. I don't have any business calling the naysayers because on a serious note, we shall continue addressing issues of teachers squarely with the employer and have them. I want to thank you, teachers of CUSO, for listening to the voice of reason, and you're back to school. Teachers numbering over 400, 500, accepted that Kenya National Union of Teachers took the best position for the benefit of the membership, the teaching fraternity, and the Kenya National Union of Teachers. So when one thinks that maybe we are coerced to do anything, that is nothing at all. I think it is very nonsensical to think that we were lured into anything. The position of this union can be seen by the way we work around things. Koso de nyakoro mugeni jatend piny William Ruto omedo dok ne okang' mare mar loso sirikal mar manywanda kotielo ni mano diriwo Uganda jo Kenya. Jatend piny mano timo limbe mare imbo mar Kenya kaloso e kaunti ma Bungoma
Omedo ni obiro pogo lemo mag piny owacho ne jo-Kenya duto. Kata kamano, Ruto odok ne wach mar kampen mise ni osechako machon kaka Walter Nyambaga koro miwa mathoth. Bang' tieko limbe mare Nyanza, orio limbe mare Imbo mar Kenya, kama jatend piny William Ruto nyadichiel kendo odok ne okang' mare mar loso sirikal moting'o kweth makwedo sirikal. Ne mano dhi miyo jo-Kenya duto winjore ne gintiere sirikal ma okowegi oko. Just come from a trip in Nyanza. It is almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. We close ranks as a people. We forge alliances as a people. We build bridges as Kenyans, and we work together for the greater good of our nation. Ruto kalose kaunti ma Bungoma, oko ne jok manosire ni lemo nitiere sirikal moromo, kendo biro pogo ne ji duto maonge akwede. Nyinyi watu wa Bungoma, mnakubali mimi niunganishe Kenya yote ikuwe timu moja, timu ya taifa letu la Kenya? Wewe umetuonyesha mkiwa na Papa wa Roma na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mambo ya umoja wa nchi yetu. Na watu wa Bungoma, watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya, wale wote ni watu ambao wanataka sisi wote kama Wakenya tuishi kwa amani. Sisi kama viongozi wa ODM tunakushukuru na tunasema uendelee na hiyo kazi na tutakaa na wewe na tukusupport. Anaposhikanisha Kenya yetu iwe Kenya moja chini ya rais moja, ndio tuweze kufanya maendeleo kwa kona zote za Kenya. Ukitengeneza kazi za vijana, hii Kandui unaipatia mingi, sababu hii ndio constituency kubwa hapa Bungoma. Ruto koni podo biro luorore ko bilo wach kod jopiny kamora mora, kendo bende tich mare to ko tijno mar dolo onge pogruok. I am an evangelist, and many people sometimes wonder why I stand in raised places, sometimes on top of the car. Because when your orientation is an evangelist, you always behave like an evangelist, even when you are doing other things. And by the way, I have given a commitment that when I finish my tour of duty as president, I will go back to be an evangelist. You did soul searching and came up with a solution that brought us back as a country. The broad government that you formed that included everybody. I was with you in Nyanza, Your Excellency. The excitement that we saw in Nyanza, our people in Western, tujipange pia. Lazima tujipange. Politics is about competition. I was there and I could not believe that was Nyanza that was all. Atandi is here now today. We are on track, and we are on track to put Kenya together so that we can be able to move and be a better nation in this part of the world. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawasuru nyakwara mogeni jatend piny William Ruto chomo piny China odhiambo makawuono kama singo ne jo-Kenya dhi yudo ber mogundho kowuok kuom limbeno. E oboke ne ute mag fwambo jatend piny otelo ne welo mag Kenya madhi chopo e romo mar 9 mar tudruok e kind pinje Afrika kod China mong'ere kaka China Africa Cooperation FOCAC Summit. Romo ma kamano kelo kanyachiel jotend pinje mag Afrika, jotelo mawuok China kaachiel kod jotelo mag AUC mar lalruok ewi tudruok mag pinje. Ruto biro chopo e romo mopogore opogore e limbe mare kamoting'o romo kod jatend piny China Xi Jinping ewi tudruok manyien e kind piny Kenya kod piny China. Romo machielo ma Ruto biro bedoe en mar jotend pinje Afrika e rito tudruok margi. Ruto bende biro chopo e romo mar johala mag piny Afrika to kod mago mag China, kendo johala makamago biro rango thuolo manyien manitiere mag keto mwandu. Mogik en romo mar weg kembe mag ji giwegi kama jatend piny osingo lombogi e keto mwandu e piny Kenya. Kaber ma Kenya biro yudo koni oting'o rido winjruok mare kind Kenya kod piny mar China, winjruok kod China mondo mi omede gero apeyni kod sikunde mapachoka, tieko twak ewi tieko gero ndach reru mar SGR mondo mi ochop Naivasha nyaka Kisumu, kendo machielo bende dhi nyaka Malaba.
twak ewi chiwo lowo ne China mondo omi oger kambi mar loso yedhe e pacho ka. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo wach ni gwenge mag Masawa ok onyiso erokamano ne jatend piny William Ruto e lema auchiel momigi kokalo yiero mag jotend migepe, kowacho ni gisechung' kode nyaka nochak manyo kom mar jatend piny nyaka gie sani. Kolose kaunti ma Meru, Gachagua wacho ni osiro riwo jo Kenya kanyakla kopuoyo jodak ma Nyanza kuom rwako gi sironyo kendo rwak manyomi e gweng'no. Okwayo jo siasa mondo mi obed motang' gi weche ma giwacho manyalo kelo sigu. Raise the wrong church at Gelgo, the 12 stores, Rivers of 22. This region tumesoma siasa vizuri sana, Mzee Kiraitu. Hata tumekaa na wazee na mabishop, tumekubaliana. Hakuna siku nyingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote, kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Mimi nimekuwa Nyanza, mliona? Nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14. Nilikubalika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And we want to assure them, ile shida tulikuwa na Raila na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. Kalonzo, the Kamba people are our friends. Wetangula, Musalia, Natebea, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody. Kawere kod mago nyakoro mogodhi manotimore gwenge makadho Nam Chumbi. Jotend kweth mar Azimio la Umoja okwedo wach mar puonjo rowere mag NYS kaka itiyo kod bunde mondo ginyal konyo e rido arita ma pacho ka giwacho ni mano en yo ma jatend piny dwaro thiro godo ng'anyo chutho to e pacho ka. Kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, jatelogo masani wuok mar keto sirikal tesre bende oseyo chenro manyien mar siro somb jopuonjre ma giwacho ni sani siro mana jopuonjre sanja ka modong' to owe oko mondo sandre. Jotelo mopogore manie riwruog Azimio la Umoja kotelnegi kod jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka ne joyuoro e alama Jumapil e kanisa jokopere mar Holy Ghost Cathedral Mombasa. Jotelogo mane tieko limbe margi mar ndalo adek Mombasa ne joseyo paro mar jatend piny Kenya William Ruto madwani rowere mitiego kod piny owacho mideno ni National Youth Service ochak tiegi kaka ginyalo tiyo gi bunde. Yaani hili kuhakikisha kutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, hiyo hatutakubali. Tumekuwa na maandamano na vijana wengi wamewawa kwa risasi. Tukisikia ya kwamba NYS vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Nebende giseo tend William Ruto gino magikone nyao mar tao piny Kenya kagichiwo ranyisi ewi chenro mag somo e pacho ka magikone sani medo mana kelo ting' mapek ne jonyuol mani kod jopuonjre to chutho mago mayuto gene piny. Free education ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini. The right to education is a right to every Kenyan, and that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country. Nikiwa na Mheshimiwa Uhuru kwa ile serikali, tulikuwa tumesema watoto wote wawe sawa. Wanatoa 16,000 tu, lakini wiki hii mtoto wako akienda chuo kikuu unaambia 200,000, sijui band gani. Imekuwa ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Nchi yetu haiendelei vizuri. Imekubwa na uongozi wa udanganyifu. Wale wanadanganya kabisa wako ndani ya uongozi. Tunataka tupate uongozi mpya ambaye utaongozwa na mcha Mungu, ambaye hataongoza kwa udanganyifu na kwa kujipiga kifua, na wala sio mwingine, ni Daktari Honorable
Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo ne bende onyiero wuodhi kaachiel kod chenro mopogore masani jatend piny Kenya sidho, kolero ni mago mana kampen motimo koikore ne yiero mabiro. Oramo ni oganda mathoth e pacho ka pod kwedo piny owacho, kendo gisechako timo ikruok mar kawo telo e yiero mabiro kaka kweth makwedo piny owacho. William is busy campaigning for 2027. Kwa hivyo ni wazi, hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Chochote ambacho anakufanya, chochote ambacho anakusudia kufanya ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag wa Kenya sio wajinga. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Akora mogi mano kaka weche osebedo ka chalo katimore pod an gi mathoth ahinya dani akaw yweyo mokwongo to pod wan gi mathoth ma wamedo loso ni kendo wadwa kelo ni gibana bang' yweyo ni. Kata kamano kaneno ka akwai ni mondo mi gol na kata mi apachi thuolo koro romo man bede we aledhi achiel ariyo moko ne jok ma oseorna pachgi. Youth leader Eriko Pepo wacho ni Ramogi neno malera ahinya intie dala mar Kajulu Angira. Erokamano ahinya makaluga japeng' achiel ma Bomb Center wacho neno makare. Kawun kod mino di Pamela Chieng kod wadu Kevin Omolo ntiere Nairobi la Kisama. Erokamano makaluga ano jal machielo kar kanya kwa Ramogi nyakwar Ojina Ochuka Derek bende wacho ni entiere kendo oneno Ramogi TV yo makare. Wacho ni endo wuok Chemelil Gulyago Village. Wacho ni weche ma bende waneno ka jatend piny timo omed mana kaso mondo weche odhi maber, kik opog jo Kenya to riwo oganda jo Kenya. Erokamano nyama Michael Chere wacho ni en bende neno Ramogi TV yo makare. Jakosego wacho ni Ramogi TV ler wan kaka jora gi God Kwer sub location watimo mos makende ne anyuola mowito nyithindgi Masara nyithindgi Masara e Bugo. Pole sana ne oganda ma Wiga Ward dutete, oganda ma Sunara location gi jogod Kweru location sub location bende kuom masira makamano. Pole ni sana kuom wito joma nodhi mana manyo e Bugo mar Mula. Pole ni sana oganda ma dala. Kabina noka joma bende medo ndiko naka Lemon Edikul Don Jamigori wacho ni warito goodies kowuok China. Jatend piny nyoro promise wa Kisumo ka ni gik moko dhi bedo maber, koro wadwaro goodies mowuok China go mondo kelgi. Wacho ni orna mos makende ne jogod Kwer kuom tho mar Freddy wuod Abayo. Pole sana joka Jaduong' Abayo dutute, oganda mara kaachiel kod oganda ma yawo bende mosura ahinya joka majiwa dutute, oganda mawuok alwora no. Aya, kang'iyo ka Director Chieng' Omwa bende ng'isa ni omor ahinya gi weche manyien kaka wakelo, kendo mor kod kelo dongruok e Nyanza ma President koro dwa kelonwa, kendo mor kod PAS Raymond Omolo kuom chung' kod oganda e yo maber. Okay? Mago tema medo molo kanya kwa Ramogi. Jini kode ma kaka na kwayo ni mondo time chan no kotimore matamre gnono. To lela wacho ni neno Ramogi TV yo makare kendo en mana lit kawan kod kuyo mar Freddy Abayo kendo mar Nyasaye migi ocho makende. Erokamano to lela kuom mano. Ramogi TV neno maler e gwenge wa makoni kendo aikora ne chenro mar weche masako yit koromo kaka samedo sudo kono. Erokamano mano iluongo kanyo ni Pat Gweng. Mano Pat Gweng mawuok Gembar Sauri. Bon Japesa nino kaka Ramogi ler. Erokamano nyabon. Pastor Komborwa wacho nong'er ka awuoro kaka rigiji ogoyo bade piny. Erokamano Ridudu ba Eriko udi Nyaseme bende wacho ni President kod jalupne limbe menchone gitimo Migori chalo mana lek, wageno ni gik moko biro bedo maber. Erokamano Evans Kidero mar Migori bunge la wananchi wacho ni ogone erokamano jo Nyanza kuom rwako jatend piny gi jalupne gi Sironyo. Mano nyiso lony ma oganda osebedo godo e yore mag siasa kendo wamor kaka jo Migori. Erokamano nya Evans Kidero mar bunge la wananchi Migori. Koro Ramogi yena mondo mi akaw break gi kanyo. Kata kamano pod antiere kod thuolo mar somo ote ma medo donjo
ka ikelogi tabro ledhogi kaka samedo surugi kindene to wadhi yweyo ka waduogo pod wan gi weche manaka e Oimore Ramogi TV. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kaka nasingone ni kawadugo to pod wamedo dhi nyime gi weche manyien, pod gintie turi nyakwara mogi. Ka wadhi motenore kod weche mag thieth. Riwruok mar Governors oluongo romo juma manyien mar twak ewi landruok gwonyo mar Mpox masano osedonjo e kauntis 4 ma Thurka. Gavana ma Tharaka Nithi ma bende en jakom mar komiti mar thieth riwruok mar Governors Mudhomi Njuki owacho ni kata obedo ni kwan joma ni kod tuono pod ni piny, Governors nyaka ikre mar geng'o landruok mare. Nyaka sani ji 4 oseyangni ni kod gwonyo mar Mpox e pacho ka. Activate their emergency response centers and ensure that we have a reporting system where there should be a number that members of the public can call if they suspect such a case. We need to have an emergency isolation center in every county. We can have 1 or 2 hospitals that are prepared to handle the same. We need a budget either from the emergency kitty or from the public health to be set aside and be ready for utilization if required. Otherwise, we will not be able to contain this situation. But I also want to ask the members of the public not to panic, because 2 cases already that were identified as the first cases, the patients are already healed. They have recovered. Jawala marauma e kaunti ma Mombasa kendo wuon kambi mar Mombasa Cement Hasmukh Patel oika wuono ka wang' ringre mare kaluwore kod chike mag din Waindi. Ringre mosenindo nogolo kinyi ma kawuono e kar kano ringre ma Pandya kendo ne oluor kode e kar alama mar Waindi e katoke to nowang'e Bastan. Miche mag oganda mane chopo ochiwo luor margi ka giikore kata ka gidiro ne mafua kaluwore kod gigo manosetimo e ngimagi.
coming here, all of you gathered here to pass on the condolences. We will have a road in Mombasa named after the late Hasu. That we will equally be having one of our ECD centers that houses children living with disability to be named after Hasu, so that the name of Hasubai can be able to live longer. Hasu spent close to $1 billion shillings transforming Kibarani on behalf of the people of Mombasa. Obviously, as a politician, nisema mimi nimefanya, but Hasu helped greatly in transforming and, of course, beautifying Mombasa. I think there's a lesson for politicians to learn from Hasu. You don't have to go chest thumping. That you do not have to go there and impress people with stolen money. Nyakuramogi MCA ma Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo okwedo weche ma osebedo kaluwore mbui ni ochano chwalo twak mar thicho oko gavana ma Migori Chilayako ka wacho ni obok ma osebed ka ilando e mbui go ok en ema ondiko. Owacho ni gisebedo kod tungni matin kod gavana Ochilo, kata kamano pok obedo kod paro mora mora mar chwalo twak mar thicho oko e apisi. Omedo ni odhi kawo okang' mar chik ne ng'ata ng'ata manotiyo kod nyinge e nyayo weche ma miriambo e mbui. Tayudo ka nyinga opong'o social media, both Facebook and WhatsApp. Koro tokeno bende ayudo messages mang'eny, simbe be ochako gorena ni I've drafted a motion to impeach my governor. I want first adwa condemn that watch no with a lot of concern. I will follow the law. To make it worse, we have political misunderstanding between me and my governor. I impeach my governor. Koro an kaka MC, I will work with my governor. And I've texted my governor here. We were talking here. Kowere kod mago ni ji 12 wito ngimagi e masira mar apaya manotimore e olalo manithi wang' apaya ma Meru, Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Masira no ne ojuko matatu kod pickup aina mar Toyota Hilux e olalono. Nyithindo 2 ne nitie e kind jogo manowito ngimagi e seche ma ji mamoko 2 to notony kendo dhi nyime yudo thieth e kar thieth ma Chogoria to kod Chuka Referral Hospital. Kamanda mar obila ma Tharaka Nithi oyango masirano. Masira machielo notimore tok nyamburko matin ni otumore gi lori manokethore e apaya ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua orote mare mar kuyo ka osingo mar luwo wach gero lalo no mondo mi okonye geng'o masiche mosebedo ka timore e olalo ma Nithi. The Meru direction is not a motor vehicle that normally or regularly uses this road, and we may or I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction. Mambo ya Nithi Bridge, it is true, tuliahidi. I have called the PS, ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbogwa kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night, 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru, emotions are very high, people are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka. Mach numocho kinyi makawuono e kardak ma Ngara, Nairobi. Mach mager ne omuoch e magawa moro e wang' apaya ma Desai. Mach manolandre mapiyo nyaka e tesen Mauta manokelo muoch mag agulu mag gas. Majno ma olandore mapiyo ne omako ohelni mathoth to kod ute ma ji odakie kaachiel kod kar loso nyamburko moro manitiere e alworano. Kata kamano onge ng'ata ng'ata manoyudo hinyruok. Nonro osechako timore e wi chakruok mar masirano e kinde ma jodak dwaro mondo rid chike mag uso gas machiegni kod kuonde ma ji odakie.
Imekuwa kitu saa 8, roho yangu ikakataa kukaa kwa nyumba, nikaanza mguu kutoka Kiamaiko. Kufika hapa Equity nikasikia mlipuko ya kwanza, ya pili nikaanza kupanda. Kufika hapo ikazidi, nikarudi Equity. Nikaenda nikaambia askari mmoja huku juu kunachomeka. Kuna neiba yangu akona hoteli hapo na anauzaga mitungi ya gas. Mitungi ililipuka. Na hiyo mtungi ikilipuka ilikuja ikaanza, ikilipuka inaangukia gari. Ikianguka inaangukia gari. So ilishomeka. Gari zilikuwa mingi, zingine zilijaribu kuwa kuseviwa, zingine zikatolewa nje, na zingine zilikuwa na kitu kama cut off, haionekani funguo, iko na shida ya kustart. Hizo sasa unaona zimeshomeka. Tumeenda hasara ya ufa 755 to 7 million hapo. Ule mtu alikuwa huku hiyo masaa nione the washman. Nilipata sima moto kama already wanazima moto. Walijaribu sana kwa sababu walikuja gari kama 4. Moto ilikuwa kubwa sana. Gasi inafaa iwe mahali inauziwa ni mahali ambaye pamepitia ile njia zinafaa kupitia. When the spirits all of them zenye zilikuwa hapa karibu zimeshika moto na hakuna kitu wameweza kuokoa hapo. Kuna wenzetu hapa maeneo actually akona electronics, all of them they have been paralyzed. Sasa kila kitu yangu yote, document, ID, nguo, azina kuna kitu nimeokoa kwa nyumba hata moja. Kowe record mago kabende wakwayo mondo ngika ka nyalo geng masime jal kod mano nyakwara mogi jal moro ma ikeni diere onego ji ang'wen sub county ma Igembe North e county ma Meru. Ripoti yangu ni jalno ne otongo jogo kod beti ka gipuro e puodho ka ji ang'wen wacho ni jal makamano ji ang'wen go ne nitiere puodho e kinde no ka wacho ni jal makamano ne chal ni wiyo wilore ka bende ji mano onego go ting'o chwo ariyo kod mine ariyo e puodho manoriko gi pure gi e kinde no. Komanda mar obila e sub county no ma Igembe Bernard Bitoki oyango nek makamano kendo koni ringre jogo tere kar kano ringre ma Nyambene Hospital ka bende nonro koro dhi nyime. Kata kamano jopiny manene kod mirima ne odugo por kuom jalo manonego ji ang'wen go magin bende girodhe maginege kanyo. Baada ya habari tuliweza kutembea huko tukakonfirm ya kwamba hao watu walikatwa wakiwa kwa makazi yao. Alafu wananchi wakaweza kukimbizana na mwenye alifanya hiyo kitendo na wakaweza kumuua. Habari ambaye ningepitisha kwa wananchi ni ya kwamba wasije wakachukua sheria mkononi mwao. Ikiwa jambo kama hilo imeripotiwa kwa serikali, ngoje uchunguzi ipatikane ama ifanywe ndio tujue nini chanzo la hiyo mauaji ilikuwa ni nini. Sasa kwa sasa tuko na watu 5 ambao wamekufa na wamewekwa maua nini mochari ngojea postmortem. Yakoromogi bende iwinjo gik masako it ma osebedo katimore jumani. Josiasa koro osemoke ka jopiny bende wacho weche magido it oganda. Weche makamano Nyakoromogi gin weche ma bende rwayo nyaka ng'ede, to moko gin mor kendo miyo jopiny to lak radar. Kata kamano e kind jok mong'e miel Rigi Ji ma en jalup jatend piny Kenya nyokawo namba e limbe margi e gwenge ma Homa Bay. Weche gi Nyakoromogi ochoki kendo losi kod jafwambo marwa Walter Nyambaga e bo weche manyien mochoto chot. Winjane kaka nyochalo. Jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bas, jokondele bura nitiere ka. Amoso jodhurwa. Udugot wacho ni ne usesande. Kumbe ni nyinyi. Bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Ala, tokare bura ni dhi bondo. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Kendo, yawa Ruto, to inyal ter bura ni kure. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Aya, Homa Bay. Jodhurwa utie, jodhurwa umo. Mtu ya Mulema uchopo odwa ni mondo umie form. Ama mngetaka nilale hapa leo? Nilale? Mutanipanga? Homa Bay chatokoyo onge. Iko nyako? Iko? Haki? Wach nyako moro gidore ka. Iko nyako?
Kosoge wacho bad girl. Huyu bad girl ambaye ako njia kwenda kuwa good girl. Amilo Biane, ijitetea kichung korka chich. Jothurwa wach gi dwol koso kikawache. Iseyudo rusa, wacha. Jothurwa president muneno bedo bathani. Neja klasa e university. Kendo wamielo godo Kiria Gloria. Kiria gango? Kiria Gloria. Adier. E Christian Union. To gima pimnwe. Ni kare ng'ama bedo president menya ninde class. To donge ne en ng'at Mungu. Amilo gesa nyako ma jaber ni iwe ng'ato anguka nayo dhigo Zimbabwe. To inka. Oh. Wawinji matuta ahinya gesa. Oninde class koso konindo. Aya, jatend piny. Nisa ni kare bad girl ninde mana min piny. Kosi utongo mana wach. Na mnajua vile hatukukutana kwa sababu alikuwa anaenda mahali ingine, mimi nilikuwa naenda mahali ingine. Adier. Lakini kama ningempata, huyu angehepa. Donge jatelo more choyo Migori kocha wacho dhoge tieko yawa. Mimi sikukuwa na kupenda. Lakini wewe ni nyonda wa roho yangu kuanzia leo. Wa Fatuma. Naona kuna mrembo mmoja hapa amesema niende lale kwake. So unaona huyu mrembo ataniweka na shida na ule recho wangu. Okay, bas. Rigijika opap. Cham thum. Lore o angla sani. Wanga kes moro dweika. Biane Nyasona. Tunaku, ha? Huyu mama amenisumbua sana. Sasa simumwambia nipeleke polepole jameni. Nitero jatend piny ng'wech sana. Ndio mmemtuma anikimbize. Sa Charles Ongondowere. Dunio timango. Mheshimiwa aiwe rais, mimi sijamuita rais ya Jamhuri ya Kenya. Lakini vile dunia ilinena usiku, wene wuod Kasipul. Ni dunio bet nade. Lakini vile dunia ilinena usiku, Kimani machungwa. Kimani ichungwa. Ni jomoko nyocho ketutegu. Mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Mago e Masako itgi Walter Nyambaga. Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. The same way I was told uko na ukimwi. This person who's giving me my results tells me you have cancer without counseling. But because I have HIV, they had to remove the womb, the uterus, the ovaries, all those things so that it doesn't spread. My name is Sally Agalo, and this is my life journey. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job. So pia mamode wengine ni mapilot huko.
Ni 1.2 million na una plans gani na hii Mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia Aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Emanyo mondo mi obed miyo. Ot ka okanyal chiemo gimoro amora ka to bed pie magemone ka biren mana wach nyathi aonge gi kwe. Keny mare ne medo bedo matek. Kikel na nyar piny moro biro chaya kendo biro yanya. Jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Konya meru odok dang pepe. Kono na kwen kiye nyathina. Tiye dhi makre ne rea ode, idhi koine gima chande ne. Beremo biro bedo mapek moloyo pi. Koso hera kod ng'uono biro siko mana e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machini ya Ramogi kinde ma odhi yweyo no makamo nyisa ni bati an ka uketa ge jalob jatend piny Rigiji anyalo miel muneka kan bina kele mano wacho ni en director mar Broad Based Government Western Kenya Region makamo Ero kamano nyako Ramogi wana joweche mag tuke doro Thia Tieno jatugo mar opich netball mosetugo kuom higni ma 40 kendo ni kod lony mar rie tugo no oywago huma mar tuk netball ma okoni sani medo mananimo. Olero ni Nyanza ema onyuolo jotugo mag netball e pacho ka koparo kinde clubs kaka Kenya Posta e kind weche mamoko. Kata kamano oseo kite telo matayo tukego e kaunti ma Kisumu mowacho ni deo mana solo ne kendo jiwo jotugo e tuke mamoko gino ma omiyo huma mar clubs medo rumo. Olero ni gisechako chenro mar tiego jotugo maigi ni diere kendo miyo mine mawuok e kor gwenge thuolo mar tugo kaka achiel kuom yore mag chiro huma mar netball. Nitie team mar county, nitie teams mag ladies mine moae estes mag Kisumu koro oting'o categories. Nitie nyaka county ma oting'o county en ladies matiyo gi jo county, nitiere mine moae SS molos team man netball. Sani wasechako nyaka gi nyithind school matindo primary schools. Mwa wish kata wagombo ni sponsorship nyalo bete maber manyalo cover netball as a whole. Nikech sani kata basketball kachacha nitiere mana gi sponsors. But in netball kila kitu. In this year, the whole of this year, Kisumu County Netball osetugo mana game adi. This is the second game. Higa dhi karumo. Wadwa develop nango kata development nyalo wuok kanye. Ang'wech Edmond Serem kachiel kod Matthew Kosgei olone Kenya midila mar gold e silver kaluwore ng'wech mag mita 3,000 e chikruok e sigingi gi pi mag timore piem mag